Odendo Nyasaye ma Ruodh ruodhi, Nyasaye ma Ruodh polo gi piny. Wena mondo walem kodi mondo wachak wach ma Roho Maler oketo e chunya. Wagoni ni erokamano tinendeni nikech iber pile, in in Nyasaye ma jaadiera. Teko gi nyalo gi loch gi duong' nie lweti osiepna. Rie badi wuoro maler. Tim gik madongo. Aketo studio ni e lweti Ruoth. Yiena ium wuon gi, ium compound ni, ium ji duto matiye, iyaw mbap pinygi. Aketo pastors, bishops, reverends, joyalo manie TV ni e lweti Ruoth. Itim gik madongo kokalo kuom wachni maratego. Nyasaye erokamano kuom yie mondo wuon studio ni yie mondo wachni oyal. Nyasaye gwedhe, itim maber e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kodi Muma ma Roho Maler omiya. Chunya ohero Muma madwa somo kabisa nikech en Muma man gi wach to en Muma man gi teko. Yiena wasom kodi Wuok 15. Ok adwa wacho ni adwa somo Wuok 15 adi, in winj awinja wayaw ayawa kodi muma nikech omit na te kama adwa chako go koro akia roho maler biro miya mondo wasom muma. Yiena wasom muma mar Wuok 15. Adwa wacho wes adek kachikora kamano kamano kamano. Abiro nyisi wes ka wes masomo. Ruoth Nyasaye en jalweny kendo Ruoth Nyasaye e nyinge. Owito geche Farao gi jolweny mage e nam, kendo jotend Farao moyier josenimo e nam makwar. Nam matut noimogi, ne ginyumore piny ka kidi. Muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye en Nyasaye mar lweny. To nyinge en Ruoth Jehova Nyasaye. Mano e nyinge. Muma wacho ni kuom tekone maduong' osewito geche mag Farao gi jolwenjgi e nam. To kata kowitogi, kendo jotend Farao moyier josenimo e nam makwar. Nitie wach ma Roho Maler miya sama awuoyo kama, abiro wache. Nam matut oimogi, ne ginyumore piny ka kidi. Kaka Nyasaye nyinge en Nyasaye, mano e nyinge. Kendo Muma wacho maler ni nyinge en Ruoth Jehova Nyasaye. Nyasaye mar lweny. An ka mondo akoni ni wiluor. Nyasaye oseikore mondo oked ni lweny. Nikech Nyasachwa Muma wacho ni en Nyasach lweny. Koro oikore mondo oked ni lweny mok inyal kedo livi konto glory. Nitiere lwenje madonjo e ngimawa, e ngimawa, e ngimawa, e ngimawa mok wanyal kedo. Nitiere lwenje madonjo e tijewa mok wanyal kedo. Nitiere lweny madonjo e dakni mok inyal kedo. Nitie lweny madonjo ei anyuola mok inyal goyo. Bende nitiere lweny, nitiere lweny, nitiere lweny nyaka e ministries wa mok wanyal kedo. To Muma wacho ni Nyasaye nyinge Ruoth Jehova Nyasaye Nyasach lweny. Nyiso ni lweny mwakedo koro wawene Nyasaye mondo okedi nikech adieri wan wawegi ok wanyal kedo lweny ka Nyasachwa ok okedo. Andika mar Ruoth Nyasaye wacho niya, nokawo Farao gogandane mag lweny mana moyier, ok lweny alwenya. Ing'eyo ni Satan malayi malawi chandruok mabironi ok en ane chandruok arwako paso hia. En chandruok moyier maduong' nikech samoro mbi ma in go duong' koro chandruogi nyaka bed maduong'. Ing'e ni kata ka dhako ok onyuol mano chandruok maduong'. To kata ka dhako onyuol to iyang'o mano chandruok maduong'. To kata ka dichwo onyombo to onge kare mano chandruok maduong'. To chandruoge maduong' gi ndiko wacho ni Farao gogandane mag lweny moyier madongo dongo nonyume nam, Nyasach nyiseche nonyumogi e nam makwar mi pi matut noimogi, ne ginyumore piny kaka kidi. Amor kayalo Yesu ja Nazareth sani ni ibiro nyum chandruogi ne nam ka kidi kawuono ok kiny sama wuoyeni inyume nikech andika lero ni nonyumogi e nam kaka kidi anwo nam matut noimogi ne ginyumore piny ka kidi nam matut dhi imo chandruogi sani An adier makende ni chandruogi idhi im gi nam matut ma en wach Nyasaye, en teko Nyasaye. Nikech wakwongo wasomo kacha ni Nyasaye nyinge en Jehova Nyasaye mar umbe lwenje, en jalweny. Koro lweny malawi, chandruok malawi, Nyasaye dhi nyume nam ka kidi, kaka nonyumo Farao kod ogandane mag lweny. Obed tuo mosesandi, ibiro nyume nam ka kidi. Obed pi wang'i mosechwer ok nochak ochwer kendo nikech idhi nyume e nam kaka kidi. Obed ayany moseyanyi ok nochak oyanyi kendo nikech idhi nyume e nam ka kidi. Kidi ing'e ni kibaye nam to ikia kama imaye kendo kata ka ng'ato oywako badi to ginyisa kama inyume ok inyal siemo nikech ibaye to olwar ikia ok olew be ok onenre. Koro sama Nyasaye owacho ni idwa nyumogi e nam ka kidi obiro nyumo. Kendo kata ka chandruogni no pek ma sirikal ok nyal, koro ma to miye Nyasaye. Manyuola ok nyal, koro miye Nyasaye. Ma piny ok nyal, koro miye Nyasaye. Wan kod chandruoge ma mono moko nitie ma jochiwo gima ok odwar chi wuode. Oluwo ga yany, to oluwo gi yath, to oluwo ga juoga. Apako Nyasach nyiseche. To dala ma kamano to wan gi Nyasaye ma ka walamo maber to dal ng'atno ibiro nyume nam kaka kidi. Nikech osando oganda Nyasaye ne weriwe nyim wach Nyasaye. Wach Nyasaye en wach Nyasaye. Teko mar Nyasaye opogore gi teko mar piny. Oganda madhi ajuoke ibiro nyumgi e nam kaka kidi. Ichando wadu gi dhi ajuoga, winji ibiro nyumi e nam ka kidi. Chandruogi ni dwa nyume nam ka kidi sani. Muma wacho Wes auchiel. A Ruoth Nyasaye, badi ma korachwich nigi teko maduong'. Oturo wasigu matindo tindo tindo tindo. Bad Nyasaye ma korachwich. Andika lero maber, in bende isome koda ok asom kenda kendo ok wiya rach, ok awach gima ok ondiki. Muma wacho ni Bad Ruoth Nyasaye ma korachwich nigi teko maduong'. Oturo wasike matindo tindo tindo tindo. Awinje Roho Maler. Sa koro romo mondo Nyasachwa otur wasigu matindo tindo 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 tindo. Adwa ni winji e chunyi ni wasiki sani ituro matindo tindo tindo tindo. Bed wasigu mar neko ibiro ture matindo tindo tindo. Bed wasigu mar sigete ibiro ture matindo tindo tindo tindo. Bed wasigu mar lweny ibiro ture matindo tindo tindo. Bed wasigu mar gimoro mularo gi ng'ato ibiro ture matindo tindo tindo tindo. Bed wasigu manyuola ok dwari ibiro ture matindo tindo tindo nikech bad Ruoth Nyasaye ma korachwich nigi teko. Obed gopi ma ng'ato nigo oko, kawuono Nyasacha biro chune mondo omiyi. Nikech bad Nyasaye nigi teko mar turo wasike matindo tindo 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 tindo. Kuom wes abiriyo, kuom duong' mar tekoni niloyo joma nopiem kodi, mirimbi noliel ka mach mowang'ogi ka tiang'. An ka mondo awachi ni joma piem gi Nyasaye madhi ir nyiseche mamoko, Joma piem gi Nyasaye mar tamo wach Nyasaye dhi nyime. Joma mirima oingo, Muma wacho ni mirimb Nyasaye noliel ka mach mowang'o wasike te. Nowang'o wasike kaka tiang'. Wan ka mondo wasike owang' ka tiang'. Wach mamora nondik ni jojuogi ok owinjo bed e dierwa. Koro wasikwa inyalo wang' matindo tindo kaka tiang'. Akia ni be thuru kanyo nitie tiang' bando. Komokie mach, kosetwo, komokie mach, to liel ka gima ole petrol. Kaeto ing'e ni oh, tiang' bando yot. Oliel molal, molal. Mae kaka Nyasaye biro wang'o wasiki kaka tiang'. Be iwinjo kidwaro mondo Nyasaye otim gima Muma wacho? Nikech Nyasaye nigi teko mar wang'o wasiki kaka tiang'. Owang' adier. Wasigu nyalo bedo tuo momako chokeni. Nyasaye oikore mondo owang'. Wasigu nyalo bedo tuo momako joints magi. Nyasaye oikore mondo owang'. Wasigu nyalo bedo tuo momako piny iyi. Nyalo bedo tuo momako agogi. Nyalo bedo tuo momako nding'i. Yani nyalo bedo tuo mana i remo, sickle cell, pneumonia, tuoche mopogore opogore opogore opogore. Kata machama yone dend ji. To ndiko wacho ni Nyasaye osebiro kowacho ni en gi teko, mirimbe nyalo liel kuom wasikwa kaka tiang'. Koro yiena mondo teko Nyasaye oliel kuom wasigu nyaka ei remo iye, nyaka ei leche, nyaka ei ondhudho, nyaka ei choke, nyaka ei matumbo, nyaka ei gimoro amora, nyaka ei obwongo, nyaka e tonga wang'i. We mondo Nyasaye olielie kaka tiang' kotieko gik maricho ma jachien oketo kuomi. Kata obed mana i malaria, Nyasacha biro liel kaka tiang'. Ang'eye. Ang'eyo jal mawuoyo kuome. Much umi nomiyo pi oting'ore, nomiyo pi ogingore, mi apaka nochung' tir koinga, kendo nam matut nopoto nyaka pier pi piny. Mano chandruogi. Much um Nyasaye, muche, much um Nyasaye. Much um Nyasaye nyalo miyo pi mogingore. Much um Nyasaye nyalo kelo pi magingre ma paka chung' tir ka got. Kendo nam matut nyalo poto moling' thi nyaka pier nam piny. Awacho ni obed apaka mosechandi, obed nam miseyoro to kimuom, obed chandruok mosebiro ka pek machalo chuma mar reru, much um Nyasaye kende nyalo miyo poti mochung' tir molal nikech much um Nyasaye nigi teko. Adwa ni kawie wach moro mondo walamgo kodi Nyasaye mar Israel. An awuoyo ka an gi chir kendo amor e nyim Nyasach nyiseche. Nyasacha ni mondo ogwedhna mama manochulona ot ka lweny oroma. Mi Nyasaye odhi owuoyo mana kode e piny Amerka. Mochulona ot. Ka wakiare onene mi YouTube to Nyasaye ochome ira. Kare pi wang' nigi teko. Pi wang' miywak kikone Nyasaye ni Ruoth akia kuma dachom akia odong' kodi ji ariyo kik iweya. Mano to alwar matho kik iweya maka watwere kodi ka sipak. Pi wang' makone Ruoth ni Ruoth ing'eya onge ng'ama ong'eya maromo kodi. In ing'eya molo kaka ang'era ratego. Nomiyo Ruoth oa piny Nyasach piny ngima, Nyasach ji duto te, Nyasach kamoro amora. Nodhi e piny Amerka mokelona pesa, haleluya. Ooro through M-Pesa. Mayudo pesa machulogo ot. E juma mawuoyo kodi ni, aneno Nyasaye gi wang'a e juma manyokalo. Aneno Nyasaye. Piny nolorore mok wanyal lemo, ileme odi. Pi wang'i go kala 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 kinyiso Nyasaye chandruogi. To inyalo wuoyo gi jo Nyasaye e sime. Kilamo negi imiyogi advices e sime. To riwruok ne onge. An sama nawinjo gi ita ni piny olor kanisa onge, naywak. Kendo wachno nolandi ka an e mtoka. Naywak mapenjo Nyasaye, wabiro chako gi kanye? Iyie adieri Nyasaye iyie mondo kanisa olor. To kanisa ema kelo kwe, kanisa ema kelo chang, kanisa ema hoyo ji, kanisa ema iyude resruok. Ang'o motimore Nyasaye? Sama naywak, naywak ma pacho lal e kan e mtoka nikech akia kaka wadwa timo gi kanisa. E sama ywak ni Nyasaye odok Amerka, awuoro Nyasacha. Kaw Nyasaye mondo idaggo. Kaw Nyasaye mondo ibedgo. Wuo gi Nyasaye kijachir, wuo gi Nyasaye sama weni nitie teko ma Nyasaye timo sani mondo otiek wasike nyimi, mondo owuo chandruogeni sani, mondo ochangi Nyasaye no, mondo otim gik madongo kuomi. Mano Nyasaye mang'eyo, jal mayalo ni en gi teko mar timo gimoro amora mikwaye. Ni Nyasaye kawa an ni an mabet ayalo ni kani to tera piny Amerka tirwaka e, e supermarket kamako lweta kama koro ang'iyo gi supermarket to aonge pesa awuoro Nyasaye to aonge pesa koro jal moke motera ire mondo onena kaka chandra supermarket nena ka gima riyo hewa kabisa kaka ng'iewo pi modho onge To nena ka ng'iyo gik moko e supermarket kaka ng'iewo onge nikech pesa onge. Awacho niya, kata olor piny, Nyasaye nyalo pidhi kata kawuono. Nyasaye nyalo bedo doktani kata kawuono. Nyasaye nyalo yawoni bengi sani. Nyalo bedo ni confirm kata piny olorore. Gi Nyasaye pok olorore. Piny gi gige molor to gi Nyasaye nitie kendo gi function gitiyo. Nyasaye nyogolo jale go rant mang'ongo e piny Amerka mondo obi omanya e piny Kenya. Kobiro to jasigu ma jajuok okwalo simba. Koro nogo manya ok oyuda. To Nyasaye mong'eyo gik moko te moloyo paro mar Satan. Ayudo sime moro tigocho to koni an ng'ane ng'ane ma USA. Nyasaye ora iri e Kenya ka. Nyasaye machuno ng'ato mondo idhe ndege, Nyasaye machulo nyaka fare ticket. Aseneno Nyasaye kawuoyo kodi to awuoyo kodi kuom gima ang'eyo. Kendo ne, wach Nyasaye ok owinjo sago ng'ato nikech chandruogi biro chuni mondo idhi ir Nyasaye. En ni injili nyaka wayal. Yesu wacho, biuru ira un duto mujony to ugangoru mapek to namiu yweyo. Muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma joma ithiro ringo tonyie, en e kar kwe ndalo mag chandruok, to ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Ok ojwang'. Nyasaye ok nojwang'i. Ringi ibir Nyasaye, ok nojwang'i whatsoever. Muma wacho ni an Jehova Nyasaye mang'eyo gik machanonu. Achanonu gik mabeyo to ok gik maricho. Nyiso ni gima timi marachno mano ok chanro mar Nyasaye. Nyasaye ochanonwa gik mabeyo. Aseneno Nyasaye jopolo. To ka yalo ni adiera mar wach Nyasaye, chom adiera tir mondo ine Nyasaye gi wang'i. Kendo kare dhano nyalo jok kodi, to Nyasaye to pod oeri. Dhano nyalo boli piny, to Nyasaye choki makeli malo. Inyalo rwaki e chuodho mar otodo, to Nyasaye nyalo goli e otodono. Awacho sani ka wadhi lemo, kaka jasiki neni ok e kaka Nyasaye neni. Gik ma ji wacho kuomi ok e gik ma Nyasaye wacho kuomi. Kaka ochayi, Nyasaye ok ochayi. Kaka igweyi gi tielo, Nyasaye ok ogweyi. Nyasaye dwaro gik mowiti, gik mojoggo, gik mocha, gik motow. Emomiyo ne okelo Yesu mondo kama ineno jachien orwakieno, kama ineno orwakieno, kama orwakieno, Nyasaye dwaro goli kanyo. Nikech Nyasaye oheri gi hera maduong'. Muma wacho ni nikech Nyasaye nohero piny ahinya, nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'at moyie kuom Yesu no obed gi ngima to mosiko to ma nyaka chieng'. Adwa nanyisi ni jachien emochayi, wasiki emochayi, to hera ma Nyasaye oherigo ng'eny. Hera ma Nyasaye oherigo duong'. Hera ma Nyasaye oherigo lach kendo tut. Hera ma Nyasaye oherigo mi ibedo kawuono 2021. Kawuono awacho ni ni hera ma Nyasaye oherigo ng'eny. Bi ir Nyasaye mondo ikaw herano te. Nikech Nyasaye wuon piny gi polo, wuon ji duto te, wuon kamoro amora. Aseneno Nyasaye gi wang'a ma kaparo gik ma Nyasaye osetimona. Akia gima datim ne Nyasaye onge, onge, ok nyalre, ok nyal romo. Ai, Ruoth motimona shopping, kakia ni anyalo timo shopping. Ruoth momako lweta, Rabi mogolo otodo wacho ni kaka nomako lweta biro mako lweti sani, kaka nogola chuodho obiro goli sani, kaka nochiwo picha na piny Amerka mama cha kona ni ka onena e, so, sama olemo e super konemo to ywa supermarket to gi an e iye to oneno kogwanda lando Kata kamano, riyo ewa kendo kecho ewa. Kobiro e Kenya monena, to wacho ni mayo, mayo gwandi malando manya neno. Ne, Nyasaye ong'eyi. Onge gima nyalo timi ma Nyasaye kia. Onge. Onge. Nyasaye kawo pichani mater ne ng'ato e piny Amerka. Ng'ama kiayi. Makone ni mae en ochal kama to gima kama gima kama ema sande. An bende anyalo ka sani ni Nyasaye nigi teko mar chiwi e lweta sani maneni kama mondo konyruogi oa kuom Nyasaye through an. Konyruoga nyoa kuom Nyasaye through mama moro ma ruoth oting'o pichana oterone e piny Amerka. Ang'o miwinjo kidwaro sani e nyim Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach Israel gana gi gana? Ang'o miwinjo kidwaro sani e nyim Nyasaye ma jachwech polo gi piny? Ndiko wacho ni en gi teko mar wito wasikwa gi gechegi mag lweny. Pok oromi, chieng' moromi ni ma Nyasaye kigo nduru. To kopo noromi sani mayaloni, to dwar Ruoth Nyasaye kapod kinde nitie minyalo yudego kaka ondiki e Muma. Andika penjo, be nitie ng'at moseyie wach ma wayalo? Teme Nyasacha ni ka ok doyawni dirisni teme. Juoga midhini no ok nichak ine kendo. Yedhe miketonigo ok nichak ine kendo. Gwinyo minegi lwar ni e dhootno ok nichak ine kendo. Thuol manegi moket ni e dhootno ok nichak ine kendo. Thuol malawi mondo onegino ok nichak ine kendo. Nikech Jehova Nyasaye nowito wasikwa nam ka kidi. Obiro witogi kaka kidi. Ok nichak inegi kendo. Nikech teko Nyasaye nitie. Chien motami dhi tedo no ok nochak inene kendo ibiro dhi tedo ibiro yudo dichuo. Akoro ni kuom teko moro maler. Chien motami yudo tichni akoro ni sani kuom teko mar nying Yesu ja Nazareth ibiro yudo tich. Nikech sama Nyasaye osekawo wasikwa monyumo e nam ka kidi mowang'ogi ka tiang' ma much ume omiyo gichung' ka sipak nyiso ni chandruogi orumo. Sa idwa timo gimoro ma ono sani e ngimani. Ndike mo mar kwan ni wuod Nyasaye ok en wuod dhano ma doriambi. Kowacho notimo to timo. To wacho ni wasikwa onyume nam ka kidi. Otieko gi gechegi. Owang'ogi ka tiang'. Bade ma korachwich nigi teko mondo otur wasikwa matindo tindo. Much ume nyalo miyo pi mogingore chung'. Adwaro mondo awachni ni sa oromo ma Nyasaye dwarie mondo otimni ono. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo oyawni dirisni. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo ochangi. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo ogwedhi. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo owari. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo opuodhi mondo oluoki. Sa oromo ma Nyasaye dwari mondo okechi. Sa oromo mondo omak iyi ma jachien oketo iyi rami to idiewo kuom remo mane ochwer e musalaba Kalvari. Sa koro oromo, mak koda TV mondo ine gik ma Nyasaye timo. Haleluya. Wamiyo nyingi duong' komanda mar lweny. Muma ma wasomo wacho ni in Nyasach umbe lwenje, in jalweny. Ked ne lweny ma ok mare. Nyaka lweny ma mare mochome gi ng'ong'o golne oko. Muma wacho ni ka wasikwa minyume nam ka kidi kendo nitiekogi duto. Teko mar badi ma korachwich noturogi matindo tindo tindo, tur mage masande sani. Muma wacho Nyasaye maduong' niwang'ogi ka tiang' Koro iwang' wasike mochung' e nyime, obed tuo, obed wasigu aina mane, obed midhinego ka juoga, obed thuonde mioronegi winy minego, obed gik motow moradogo pile, obed lweny ma osigo oketo ma en onge ng'ama dware. Kawuono wang'gi mati, turgi matindo tindo tindo to iwang'gi ka tiang'. Amiyo nyingi duong' nikech in jaadiera. Nyasaye mangima. Teko gi nyalo gi loch gi duong' nie lweti. Itim gik mane ok opar ni ditim. An nisetimona gik malich to pod itimo, in e process Nyasaye. Wang'a ni oseneni, a Jehova neni gi wang'a. Yandi wuoyo gi ng'ato e piny Amerka ni kone ne ni lweny ma en gi Kenya nadhi tieko to ok nori kech. Aseneni wuoro maler. Imed timo gik madongo. Alami ka chuny oyie. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen and amen. Shalom. Kaw namba na kata obedo noringo piny e TV kanyo, jomoko ok nenega. En e bat ma koracham. Ka ka ing'iyo TV to en e badi ma korachwich. En koma akete lweta ni, koma lweta ni nitie, e koma namba na ringe. Maringo koni ni mar TV. Ma e mara. 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Bishop Nerea Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan e Mfangano Street e chuny town ka, Oywangori Hotel. Wan Kaloleni e hall mar jo City, but City Stadium. Wan Kisumo Mambo Leo, Kajulu. Wan Mombasa Mtongwe, St. Patrick Primary School. Wan Simbi Nyaima. Nyasaye ma ono mondo ogwedhi otimni maber. Kinde moyawo piny wan gi cell group meetings kamoro amora midake wane gi ji ang'eyo. Igochna mondo anyisi jal manyalo tudigo mondo irad kodwa e cell group meeting. Nyasaye ma ono mondo ogwedhi. Pod aywak. Nyasaye wuoyo gi dhako moro gi dichwo moro. Nyasaye wuoyo gi ng'ato moro, nyathi moro, nyako moro, wuoyi moro. Nyasaye wuoyo gi jaduong' moro, Nyasachani owuoyo gi ng'ato. Ong'iewna generator. Ong'iewna tent. Ok an ema ing'iewna, ting'iewo ne Nyasaye matiyone. Nikech king'iewe to en mar Nyasaye. Nyasaye biro konyorego ka ji tiyo e hemano, ka ji stima olal ji go tiyo gi generator no. Tich Nyasaye biro dhi nyime. Nyasaye ogwedhi kiorona gimoro mondo wang'iew gik mwakwamo ma pod waonge go gi. Akwayi kuom teko mar Roho Maler, asayi yie mondo ukony wach Nyasaye. Usekonyo ndi, lakini pod nitie gap. Yiena mondo the blank space walor. Nyasaye mondo ogwedhi. Ka waromo kendo e remo maler mar Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Shalom.